Chunya go ni Nyasaye maduong' erokamano momiyo ayudora e Lolwe television sani. Yiena walem mondo eka awach wach mar MALER omiya. Nyasaye ma Nyasacha e nying Yesu Kristo ma Ja-Nazareth. Irae tinende an e lweti kaka lon e lwet jachwech. Aketo janeno kod jawinjo, jachandruok, Nyasaye gi joma dwari e lweti. Mi badi mondo irie kinyiso teko ni maduong'. Injili miyalo ka en mari, igwedh studio ni, igwedh joma ni e iye. Nyasaye marambi maratego, irie badi nikech intie adiera. E remb Yesu Kristo Ja-Nazareth. Amen. Chunya ogone Nyasaye maduong' erokamano momiyo ayudora ka. Adwa nasom mumbe ariyo kende to wabiro lamo kodi Nyasaye. E muma mar Zaburi 34 matindo 18 som koda wacho niya: Ruoth Nyasaye chiegni gi joma chunygi onyosore, kendo owaro joma chunygi osea chuth. Ayub 42 wesa 2 wacho niya: Ruoth Nyasaye, ang'eyo ni in gi teko duto, kendo inyalo timo gimoro amora midwaro. Okay. Muma wacho e Zaburi 34 matindo 18 ni Nyasaye chiegni gi joma chunygi onyosore, kendo owaro joma chunygi osea chuth. Gima miyo wanyalo wach Nyasaye en ni mondo ji oduog machiegni gi Nyasaye. Gima miyo wayalo Nyasaye en ni mondo Nyasaye ores ji ma chunygi osea. Ok ni motho mageno gi oserumo. Koro ondiko wacho ni Ruoth Nyasaye chiegni gi joma chunygi onyosore, kendo owaro joma chunygi osea chuth. Tiende ni nitie gimoro manyalo sando ng'ato ma chunye mageno ne rumo. After all mago onge. To muma masomo wacho ni Nyasaye waro joma koro chunygi osenyosore, chunygi chuth. Ni mage joma Nyasaye waro. Gima dwaro mondo awachni ni kata kawuono ka an ka tiwinjo ka chunyi onge gi kwe, chunyi osea, ionge geno, pachi olal, pi wang'i oromi, kuyo gi kumo kama bendo romi, ionge kod gimoro amora, yani orumo, geno onge. Agone Nyasaye maduong' erokamano, mama wuoyo kuome. Ni Ruoth Nyasaye chiegni gi joma chunygi onyosore. Nitiere ng'ato nyaka sama yalo ni ma chunye onyosore flat. Onyosore modhi e lo, onyosore morumo te. Nikech chieng' moro chan gi mama moro. To wacho ni osechandore. Pastor gi oselemo ne. Osetimo neno. Oselamo Nyasaye. Duoko onge. Koro kako ne to kinyisa wach moro madalem to duoko niya ni oselemna nyaka ne nyuola onge duoko. Nyasaye ok timna. Koro kata in ilemna onge, an balamo pile pastor wabe lemona. Tiende niya mano ng'ama chunye osenyosore, chunye onyosore, chunye onge geno moro, kendo kata iwuoyo kode obagni, pache owil. To chunya mor ni jal mayalo ni mawuoyo kuome en Nyasaye machiegni gi joma chunygi onyosore. Awach ni wach moro, chunyi konyosore to ineno mana Nyasaye. Wan gi jomoko ma Satan omako, men ka chunyi onyosore oneno mana derruok, oneno mana sum, oneno mana tho. Lakini muma wacho ni Ruoth Nyasaye chiegni gi joma chunygi onyosore. Ng'ama chunyi onyosore ma ywak ni Nyasaye, madhi ir Nyasaye, madwaro Nyasaye, jalne ma Nyasaye chiegni go. Nyasaye chiegni. Kata sama yalo ni an ga diera ka MALER wacho na dhako moro chunye osenyosore ma chunye osea chuth. In ema kawuono Nyasacha dhi konyi. Awacho ni adiera mar MALER ni kawuono Nyasacha dhi timo ni ono. Nyasaye manyo golo nyathi Pastor Collins kanie ward geno rumo. Jal ma wayalo, jal ma walamo nyoduogo nyathi. Ne awinjo ka nitie dala moro mageno oserume, chunygi osesonyosore, kwe onge, ber onge, nyalo be onge, geno rumo, chunygi onyosore, chunygi osea.
mane ng'ama Nyasaye waro te ng'ama Nyasaye nigo machiegni. Teni sama chuny ng'ato muma ka wacho Nyasaye waro ng'ama chunye seacho. Teni ionge kumi nyon, ionge kumi dhiye, ionge ng'ato makonyi, ininitie, idong gi Nyasaye. Mane ng'ato ma Nyasaye konyo. To jal man gi geno, gi joge ne mosomo, gi pesa ne, gi mwandu ne, gi lope, gi gige, ma en go gi geno ni kana kotamore, tibi uso moro mondo konye. Jalo Nyasaye ok chorre go machiegni nikech en gi konyruoge kende owuon. Koro ng'at ma dwaro Nyasaye en chunye nyosore, chunye achuth, oonge kod gima pare bathe, onge adier, onge go, odong' gi Nyasaye ji ariyo kama. Ka ng'ato dong' gi Nyasaye ji ariyo kama ji ariyo moko ni ma an to ma Nyasaye, Nyasaye ma an to ma in, wana kodi kama ji ariyo kama. Imako lwete wadhi kodi Nyasaye, an ba mako lweti wadhi kodi. Onge ng'ama chielo, Nyasaye wadong' kodi ji ariyo. Nyasaye ok weyi kendo ok ojwang'i. Sama chunyi no pogre, ma chunyi no yiedhre, ma chunyi no wachi ni in idong' gi Nyasaye, two people kama. Kare afwenyo, ne kare mae momiyo jower noloso wer, mowacho ni tuko wawili Bwana, nishike mkono. Tiende ni ka udong' gi Nyasaye ji ariyo, to biro mako lweti. Ka ok ing'i kora chwich, ok ing'i kora cham, ok ing'i mbele, ok ing'i chien. Yani geno onge, udong' gi Nyasaye ji ariyo. To Nyasaye biro mako lweti, obiro timo ni gik ma piny ok nyal timo, ma dhano ok nyal timo. Awachi ni dhano nyalo chayi, Nyasaye ok no chayi ngang'. Dhano nyalo nyieri, Nyasaye ok nyal nyieri. Dhano nyalo yanyi, Nyasaye ok no yanyi. Winji, nyalo riembi, Nyasaye biro choki duogi ire. Nang'o? Nikech en Nyasaye madwaro joma chunygi ma chunygi osenyosore. Mane wach ma Nyasaye dwaro. Ka chunyi ma samoro yanyo romi, dicho wacho niya, ito geno na kodi orumo, nikech nyaka nabed kodi pok inyuol. Kar gima in dhako ma pok inyuol ma geno orumo kuomi ni, in emi chwe nyathi. In ok ichwe, Nyasaye ma chwe. Mane momiyo ni koro dwar Nyasaye udongo ji ariyo, maka chunyi ose to Nyasaye dongo. Koro sama dicho wacho niya, in onge kodi gi sangue kodi gi tich, geno rumo, to idok ir Nyasaye. Ikoni Ruoth, mano en ema wacho, to nyuomo ringra, nyuolo tamore. Mano wach mowuok e dhoge. To in Nyasaye te wacha ng'o? Ne, pile pile, chik iti kuom gik ma Nyasaye wacho. Ndike muma mar Ecclesiastes, ne chik iti kuom gik moko duto ma ji wacho ni, we chiko iti ne gik ma ji wacho, chik iti ne gima Nyasaye wacho. Nyasaye kowuoyo, to onge ng'ama teng'o wiye, onge ng'ama kwer. Ji nyalo wuoyo kuom wach gik malich, motow, makogore iti, koni mayo, achomo kanye. To mano we chandi, kone Jehova ne giwuoyo, gisewacho. Iti wachi ang'o Nyasaye? Samoro nyochi jayalo masupavu, man gi teko, makochung' e pap to piny go hii, kawuono ji osechako wuoyo, ni kata teko ma en go cha onge. Mano ji ema wacho, Nyasaye ok owacho. Nyasaye to wacho ang'o? Nyasaye be neno kidong'. Nyasaye dwaro joma chunygi osetur, ma chunygi onyosore, ma chunygi orumo, jal ma geno orumo ne, jal ma ji wuoyo kuome marach, jal ma pi wang'e e chiembe, apako Nyasache nyiseche. Mane jal ma Jehova dwaro. Ang'o miwinjo ka onge? Ang'o miwinjo ka onge? Wan gi jomoko man gi tuo mar choke. Wan gi joma iye gi otow. Wan gi joma iye gi okuot. Wan gi joma tubgi mag nyuol nodinore. Wan gi ji mok nyal yweyo maber. Wan gi joma ichieno, ma jachien kobiro to chuo pala. To ema Nyasaye wacho. Heno chiegni gi joma chunygi osenyosore kod joma chunygi sama pod gimoro sandi to pod in gi geno moro, in gi ber moro, in gi kamoro ming'iyo, kanyo Nyasaye ok donje completely. Sama chunyi no ma geno rum, ma chunyi nyosore, Nyasaye biro gi force maduong', obiro gi teko mang'eny, obiro gi mbi malich, obiro makata Satan dagi, to chunyi ma chunyi nyosore, to geno kuom Nyasaye, obiro gi teko te, kata sana winje, obiro ir ng'ato madwaro duong' gi pak mondo odog ne Yesu ja-Nazareth. Ondike muma mar Ayub madwa nasom koro kodi.
42 matindo 2 wacho wach moro malich kabisa. Ruoth Nyasaye, ang'eyo ni in gi teko duto kendo inyalo timo gimoro amora midwaro. Mane momiyo ka Nyasaye oyudo ng'ama chunye onyosore, ng'at ma chunye osea, to teko te ni e lwet Nyasaye. Kendo Nyasaye nyalo timo gimoro amora ma Nyasaye dwaro. Mama we ywak ni ayanyo romi ni onge nyathi. We ywak ne jachien. Wija ne Nyasaye to dwaro ang'o? Nyasaye dwaro ang'o? Jachien osewacho mage. Nyasaye to wacho ang'o? Muma wacho na ng'eyo ni in gi teko duto te kendo inyalo timo gimoro amora midwaro. Be iwinjo ka in gi chunyi wacho ni kuma yale sani ni Nyasaye nigi teko te kendo nyaka sama yalo ni en gi teko mar timo gimoro amora modwaro. Ka en nyathi kende to Ruoth nigi teko mar chweyo. Keni dak marach to Ruoth nigi teko mar loso. Kaini gopi ma ng'ato tamore mise bandho mi ol kawuono keke chake dogi we gone sime we ndiko message we nikech Nyasaye nigi teko te mar timo gimodwaro. Nyasaye oikore sani odwa timo ne dhako moro hono moro, odwa timo ne dichuo moro ono moro. Nyasaye dwa mol mos ko ula, odwa donje rangach moro ma piny osegoye ma o. Iwinjo ni tiere teko kuom nying Yesu Kristo ma Nazareth. Muma wacho na ng'eyo ni in gi teko duto te. Awacho ni Nyasaye nigi teko te kendo nyalo timo gimoro amora modwaro. Be iwinjo kidwa ni Nyasaye otimni gimoro? Ane ka winjo teko moro ni Nyasaye dwa timo ne ng'ato gimoro sani. Nyasaye dwa timo ne ng'ato gimoro sani ok kiny sama yale Yesu TV ni ema Nyasaye dwa timo ne ng'ato gimoro sani. Aseneno gik madongo motimo. Aseneno Nyasaye ma jachul kuor ne wasikwa. Aseneno kuchango kansa e TV ka ng'ato mako TV. Aseneno ka jik biro timo neno ni anamako ich ka ich onge mana kiyale TV ti wacho ne ng'ato mul TV nyaka sama wuoi kodini awinjo Nyasaye man gi teko manyalo timo gimoro amora. Awinje nikech en gi teko duto te to nyalo timo gimoro amora. Ane ka mondo nyisi ni gol luoro oko, gol kuyo oko, gol achiedh nade oko, rwak teko Nyasaye mondo Nyasaye otim gimoro amora modwari ngimani nikech en gi teko duto te onyalo timo gimoro amora. Kawuono ne man ka mondo nyisi Nyasaye no nigi teko mar tieko wasiki nyimi ratiro. An aseneno gi wang'a ka Ruoth tieko adong ka yalo Yesu. Nyasaye no ema nyalo chuno jagopi motamore pesani, onyalo chuno gi to 10 mokel ni gima no ine dwaro mose bandho gi kinda. Nyawi yudo wach moro ni ng'ato moro ne nigi chandruok mako ene ode to puka sime ywakne. Puonj kone ni nyithindi wariembe skul ok gini tim penj nikech pesa ok isechulo. To kwayo japuonj mondo weye mondo to japuonj no kowinjo gima japuonj wacho cha ema japuonj pod dhigo. Adwa ni winj wach ma wacho ni mondo ing'e ni Nyasaye nigi teko te kendo nyalo timo gimoro amora. Kapok koketo simbi japuonj piny to message odonjo. Landlord kone ni iriembe ot nikech ok onyal chulo, ibiro kaw gigene mondo riembe ot nikech ok onyal chulo ot. Kamano pok orumo, sime ywak. Ng'at mane giriwo go ala ogone sime ni erane yabiro gi polisi atiri maki iteri e jela nikech itamori chulo pesa gopa mani kinda kodi. Obolo sime piny chako ywako. Okoni Yesu ka koro onge ng'ama chielo madi konya. Geno na orumo, teko na orumo, ng'eyo na orumo, mwandu na onge. Adwari Yesu, ine madwa ni konya. To manya Yesu makoni koro wadong kodi ji ariyo maka ok konya to kia kaka dang' atimra. To sama no ywak ne Yesu mondo konye. To winjo ka ng'ato kone ni we ywak, rejoice. Miela. Excuse me. Miela. To kaw CD mag wende Nyasaye to chako goyo to chako miel wiye wil gi gige ka to sama no miel to winjo ka simbe ywak. Agone Ruoth kama nitie Nyasaye man gi teko duto teko te kendo nyalo timo gimoro amora. Kendo sama ne ok parno ema Nyasaye wuoke ajaluonge ga ni Nyasaye ma wuok from nowhere
papa no se biro kuma etikia obiro ga from nowhere kata sani ng'eyo no dhi biro ne ng'ato sani ataro Nyasaye dhi biro ataro e kasa mano mielni to winjo ka simbe ywak to kong'iyo to yudo ka en alat mowuok e bank jo bank oro ne message ni oyudo $10,000,000 mar ng'at moro mane otimo ne contract maduong' to ng'ano ne ok ochule to ng'ano be ne ok ni koro ok bi chule nikech ochaye to sama no chako paro Nyasaye mokone Yesu ni wadong kodi koro konyruoga onge kuom ng'ato konyruoga biro wuok kuomi ne konyruok ir Yesu modhi chuno jalcha ma jalcho ket ne pesa e bank ka ko informe na dhi keto ni pesa nikech Nyasaye ogolo muri matek nyaka sama yale ni awinjo ka nitie muri moro ma Nyasaye biro golo matek nyaka gima ne ok nyalre biro nyalore nikech Nyasaye nigi teko duto mar timo gimoro amora ka Nyasaye no golo muri mochuno jalcha mochule moro kero na pesa e bank sama no yuda lat muwuok e bank ni koro mago pesa ne ni e account ne no chako pako Nyasaye mowinjo korwenyo moringo dhi e bank ko dhi e bank to yudo pesa to golo pesa chulo fee to chulo landlord to chulo ja business cha apako Nyasaye maduong' bang' tieko oro gigi to chako mielo winjo kuwuoyo kende bank ko ni Yesu wuod Jehova itimo na ono malich manade ni ing'ama chal nade ma jo bank koro woro ni wiye rach wiye ne ok rach ka Nyasaye otimo ono to winjo ibed mamor ikende gone Nyasaye kamano ka pachi wilore ikoni Ruoth ka ok in ok da chope kiwango machope Nyasaye nigi teko duto kendo nyalo timo gimoro amora nyaka sama weni Nyasaye nigi teko te nyalo timo gimoro amora be in gi gimoro midwaro mondo Nyasaye otimni nikech asefwenyo e chunya kod muma ni Nyasaye nigi teko duto kendo nyalo timo gimoro amora ane ka mondo lerni ni kokalo kuom wach mowuok e muma mondiki gi teko mar maler wacho ni Nyasaye nigi teko duto kendo nyalo timo gimoro amora owacho kendo niya Nyasaye chiegni gi joma chunygi onyosore kendo owaro joma chunygi osea chuth weche adek gi ang'wen gi romi mondo ka wach moro iwuogo kod Nyasaye sani e gima ne ok nyalore no yani gima ne ok nyalore awacho niya manyalore to we kelo ne Nyasaye kelo ne gik matek ma ok nyalore gik ma nyaka ji osego e siboi gik ma ji osenyiere ma ji osekoni hoya radogo kawuono matek no ema Nyasaye nyalo Zaburi 34 Matendo 18 wacho ni Nyasaye chiegni gi joma chunygi onyosore to waro joma chunygi osea chuth be winjo ka chunyi no osenyosore wach moro to Ruoth ni ka mondo Ruoth otimni ono ochiegni kodi sani mana ka chunyi onyosore mawacho no waro joma chunygi osea chuth be winjo ka chunyi osea migeno ni orumo miwe kata lemo miwacho ni lamo be onge ohande aselamo gi lala afadhali atim gima kama sama chunyi osea chuth no mane sa Nyasaye Ruoth dwari mondo iduog ire mondo otimni ono Ayub 42 Matendo 2 wacho niya nang'eyo ni in gi teko duto te kendo inyalo timo gimoro amora akwacho ni ne adier e wachni mane tek lopi ma igi thuon mwandu ni mano mai jakuo mano turo odi gik moko duto te moko osebedo ni kare Nyasaye nigi teko te kendo nyalo timo gimoro amora ok ang'eyo pachi akia gimidwaro mondo Nyasaye otim sani akia gimidwaro mondo Nyasaye otim nikech adier en gi teko te to nyalo timo gimoro amora ang'o miwinjo kidwaro idwaro nyithindo marude koso idwaro tich koso idwaro promotion koso idwaro mor koso idwaro mondo kendi obed maber koso awacho niya ang'o miwinjo kidwaro e nyim Nyasaye nikech en gi teko te mar timo gimoro amora kendo en machiegni gi joma chunygi osenyosore to waro joma chunygi weche ang'wen go pong'o chunya ni ang'o mimako ere mimako mondo Nyasaye otimni gimoro ma ono ere gimimako ka udong' gi Yesu ji ariyo osiep Lazaro ja Bethania osiep dhako ma yien ochori ga 12 osiep Bartimeo ma muofu osiep jakwecho osiep wuod Jogerasi en osiep joma ok dwar en osiep joma ji ochayo en osiep joma ok nyal kama ok nyale ni
ema Yesu dwa mako kudisip sani mine ka Yesu nyaloni nikech ok ine mango nyaloni ini biro bedo kind joma osenyalo ne ji. Ruodhwa nyalo ne joma chunygi osea, joma chunygi onyosore. Dwaroni, paroni, iwinjo ang'o? Nikech ruodhwa nitie mondo timni ono. Nyasaye maratego nitie mondo timni ono. Nyasaye maseneno gi wang'a, Ruoth mosetimo na gik mabeyo. Nyasaye mosemiyo kanisa mar Hope oting'ore malo. Akia gimidwaro kuom Nyasaye. Nyasachi wani kiwacho ne wach adier. To gimidwaro ne ma Nyasaye timo. Adwaro mondo awuogi mon ma onge nyithindo ne ayany owe chandi nikech mano gimoko wir kuomi. Ok ondiki ma kiwuotho tin galama. Chiwri ne Nyasaye mar Israel. Nikech muma wacho ni en gi teko duto onyalo timo gimoro amora. Ndiko wacho ni en machiegni gi joma chunygi onyosore kendo joma chunygi osea chuth emoreso. Koro sa oromo mondo Nyasaye oresi. Kawuono ni to en muma ma ok dwar joma mor, ma dwaro joma dwaro Nyasaye. Muma ma wacho kawuono dwaro mana joma dwaro Nyasaye. Aseneno Nyasaye no gi wang'a moloyo to kayale TV mar Lolwe ka. Aseneno gik madongo ma Nyasaye timo. Jal mayalo ni emosemiyo ji nyaka udi. Jal mayalo ni emosemiyo duogne ji lopegi. Jal mayalo ni osemiyo mon onyuolo nyithindo. Jal mayalo ni osemiyo jomoko yudo tich. Jal mayalo ni osemiyo ji yudo gik mopogore opogore. Nyiso ni en gi teko duto mar timo gimoro amora. Koro en kima ni kanyo. Ang'o miwinjo ka jachien oloro motwe ti moling mokwuogi. Kawuono Nyasaye osebiro gi kifungu. Obiro nyalo nikech en gi teko te mar timo gimoro amora. Ang'o midwa, ang'o miwinjo? Wan gi ji mok chiem nikech duond gi jachien oloro kendo tweyo. Mako keto chiemo dhogo to lwar piny ni pata. To ndiko wacho ni Nyasaye nigi teko duto te mar timo gimoro amora. Wan gi ji ma hegi ka ok chiem kobilo to iye kuot. Kawuono wan gi Nyasaye manyalo timo gimoro amora nikech en gi teko duto te. Wan gi ji mok nyal chung mawuoth tir nikech ondinge jachien onyono kendo bambo. Kawuono wan gi Nyasaye manyalo gik moko duto te kendo en gi teko duto te. Ng'o miwinjo? Ini winjo ang'o? Obed ura, obed kansa, obed typhoid, obed amoeba, obed ich motow, obed asthma. Awacho ni ang'o ma in go, ang'o miwinjo ka ok nyalre no. Anyuolo semaki motwei mateke molori magigi nigi konyo bur magi nyono piny magi koni ka ng'ane to rumo ok no yud gimoro amora. Ane ka mondo anyisi ni Nyasaye nigi teko duto te kendo en gi teko mar timo gimoro amora. Ere koro kel mago ne Yesu ka. To nyaka chokruok mantie sani awinjo kan gi jomoko manyuolo nyone gi piny koni kata odhi mane lemo onge. To kawuono ane ka mondo anyisi ni temie Nyasacha teme. Nyiseche ng'eny. Samoro iselemo be, oselemni be, oseywa yedhe kuomi, osekori, osesari, isenang'o bilo, isetimo gik mopogore opogore to pok iyudo resruok. To kawuono inyim Nyasach Israel ondike muma ni en gi teko duto te kendo nyalo timo gimoro amora. Ondike muma noreso joma chunygi osenyosore kendo waro joma chunygi achuth. Kawuono ka chunyi winjo ka chunyi onyosore to Nyasacha biro gi teko mang'eny. Nyasacha biro gi teko mathoth. Nyasacha biro gi kifungu. Nyasacha biro gi gimoro amora. Nyasacha kelo kwe, Nyasaye kelo ber, Nyasaye kelo mwandu, Nyasaye kelo gweth. Okelo nyaka nyithindo, otieko nyaka yany, otieko ura, otieko tuoche. Iwinjo ni nyaka dhier otieko nikech onyalo gimoro amora. Kelani marino chal nade enyim Yesu Kristo. Marino chal nade? Yesu tieko kawacho ni biro duto unujony to gangru mapek to anamiu yweyo. Yweyo onge kuom ng'eyo ni, yweyo onge kuom osiepe ni, yweyo onge kuom somo, yweyo onge kuom pesa. Ne, yweyo onge kuom cheo, to yweyo ni kuom Yesu Kristo ma Nazareth. Kata nyako monyuom, yweyo onge ka dichuo. Kod dichuo monyombo, yweyo onge kuom kend. Kade nyuol nyithindo, yweyo onge kuom nyuol. Kod ber dhako malor, yweyo onge kuom lor. To yweyo ni mana kuom Yesu Kristo kende. Osana Manwar, wuod Mariam, wuod Nyasaye achiel kende, jal manowal ka piny okwamo, jal ne mayalo sani, jal manoresa lwet wasika, jal moreso od mama nyar gi nera, kane onge yo, ne onge mwelekeo, mane wanyalo, odwa no rumo, ne onge, to jal mayalo,
ma wach ni ondiki. Ng'eno ndiki ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Wach no bith molo pala mali gangla madhoga ariyo. Ochwoyo to oboto donji nyaka chogo nyaka ndhodho nyaka ringo mopog paro gi chuny. Mae wach mayalo sani. Mamuma wacho ni wach no ngima kendo tiyo. Ongima kel gima chandi e lwet Yesu meja. Mondo ne ka jawaro timo. Walemo kodi. Wamiye nyingi duong' Ruoth. Jale mako TV. Ka chandruok orome. Oywak chuny ose ageno rumo. To ini jaduog geno. Osiepna mondi duog ne geno. Erokamano Baba. Nyingi musiko yudo duong'. Alami ka yie e remb Yesu Kristo ma ja Nazareth. An mawuoyo kodi an Bishop Nereah Mbewa. Awuok e piny Karachuonyo ka uma skul Kandiege. An jal ma Yesu Kristo nowaro ka nyako ma ja klas 5 ka ja higa 11. An janeno ni Yesu Kristo waro to timo gik madongo. E kinde ni Ruoth osetimonwa ng'wono e kanisa mar Hope for Good in Christ. Wan gi kanisa Kaloleni, Nairobi ka. Wan gi kanisa e town center mar Nairobi, Mfangano Street. E hotel miluongo ni Oyuangore. Pi kanyo warwaki e chuny town Nairobi ka. Mfangano Street, machiegni gi isi koch, machiegni kama idherembo, en opposite East Mart, but en line achiel gi taskis moro ni piny ka but ka BS kama nolor. Arwaki, Nyasaye ogwedhi. Wan gi kanisa machielo Nyasaye osemiyowa ng'wono. Wan gi kanisa machielo e piny Mombasa Mtongwe. Kanyo bende arwakie dhi gi teko mang'eny. Nyasaye notiyo kuro. Wan gi kanisa Mamboleo Kisumu. Kanyo bende arwaki sawa sawa. Nyasaye mondo ogwedhi kidhi kanyo. Wan gi kanisa Simbi Nyaima Kindu Bay. Nyasacha mondo timni hono. Nyasacha mondo timni ng'wono. Arwaki kanyo gi teko mang'eny, gi teko mar Yesu Kristo mayalo. Nyasaye ma Nyasacha mondo ogwedhi. Ogwedhi na Jojo Wang. Jal manyogo na out plaster yor kwe. Nyasaye ogwedhi kabisa. Kendo ne aonge kod pesa to koroka. Nyasaye mondo ogwedhi. En fundi maya kutosa. Nyasaye mondo ogwedhi chuth. Agone Ruodhwa erokamano. Kadi mondo ikaw namba na. We agone erokamano ne ji duto malwetgi osechopo e wach Nyasaye mar kanisa mar Hope. Moseng'iewnwa tools, oseng'iewnwa microphones, oseng'iewnwa keyboard, oseng'iewnwa speaker, oseng'iewnwa misa, gik moko duto te gikombe ma ng'ato osekelo. Nyasaye mondo ogwedhi. To gima nyaka iwinji, pok wayudo tent, pok wayudo lo, wahaya hall moro. Nyasaye mondo ogwedhi. Kombe pok oromowa. Nyasacha mondo ogwedhi. Kikelo gimoro matin ma ingo. Ing'eyo ni kitiyo ne Nyasaye, ok itine Nereah, to itiyo ne Nyasaye. Nyasaye biro tiyo ni full double. Obiro tiyo ni mathoth, obiro tiyo ni malach. Nyasaye ogwedhi. Kioro giri moro matin. Ngimana ka tioro mana siling. Ahero goni erokamano. Kendo ka ok inyal mako simba, ta oro ni message. Ni Nyasaye ogwedhi gima ni orona na yudo. Tiende ni agwedho ng'ato ka ng'ato. Nyasaye ogwedhi ji duto te kuom remo maler mar Yesu Kristo. Nyasaye mondo ogwedhi. Nyako moro yando miya bag. Nyathi ma nyako nesema namba ne simba otama. Walemo kode kanisa mar Hope. Aparo dako moja. Kowinja to miya namba ne to nyisa ni mano en. Nitie wach madwa timo ne. Nikech Nyasaye nochuna mondo agwedhi. 0720403913. Namba nano eminyalo goyo. Nyasaye mondo ogwedhi. 0720403913. Wan gi kanisni ariyo e piny Nairobi kawuono. Nyasaye otimonwa hono. Mano hono malich manyalo gone Nyasache sarut. Anyalo kulora piny e nyim Nyasache nyiseche. Nyasaye mondo ogwedhu kawarado kendo e remb Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen.